Kausuri Nyakwaramogi odonje weche mag somo kowere kod mag siasa. Migao mar arita koro yango ni atamalo 61 mag jopuonjre mowinjo bed ni donje grade mar 10 osedonje sikunde kendo gidhi nyime kod wuotho e dhot ka dhot mar manyo jopuonjre ma pod ni pacho e thuolo mar juma achiel ma omedi mondo jopuonjre go odonji e sikunde manoluonggie. Ma biro e kinde ma jolony e weche mag somo to koni medo thuolo makama samoro kidekre mnyago lemo kendo mak mana ni ka piny owacho kokalo kuom jotenda kata jatend piny odonjo kendo kelo chik mabiro neno ni jopuonjre ma pod onge kod omenda bende omi thuolo mar donjo sikunde kapok gichulo omenda go. Judith Omondi leronwa weche ma otenore kod sigana ni ka bende midhiero ma okwako jopuonjre ma pod nitie pacho bende omenyo. E sub-county Malurambi, county ma Kakamega, Nixon Baraka donjo e kwan kawuono mar miche mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde mag junior sekondar juma achiel bang' jopuonjre mag grade mar 10 chako donji e skunde. Nixon ne oyudo points 68 kendo winjo riwre kod skundi Awuoyi ma Butere. Kata kamano gi ngima wuon mare ma osebedo ka yware kod tuo ok onyal yudo omenda mar chwale Butere Boys. Sina mbele wala nyuma, tafadhali naomba mnisaidie. Mimi mamangu aliniacha nikiwa miaka 3 kwa sababu nilikuwa na severe financial problems. Up to now sijaimjua. Hapo mwanangu amefanya bidii katika masomo yake hadi akapata alama 68 kati ya kutoka kwa 72. Sasa yote aliye huko nje ningeomba nisaidie ili mwanangu aende shule. Alikuwa ameitwa Butere Boys High School. Sigana mar Nixon en mana achiel kuom sigana mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde senior sekondar kendo gine magimiyo migao mar somo omedo ndalo ma jopuonjre gi owinjo donji e skunde nyaka tarik 23 dwe ni. E twak marwa kod Boaz Waruku mar elimu bora, sirikal owinjo manyo yo mar manyo kaka jopuonjre gi donjo e skul. Pod wadhi bedo gi nyithindo madhi bedo gi tabu mang'eny sana kaka nawang'iyo kata ikruok mane giketo mondo nyithindo moe grade mar 10 grade mar 9 donje grade mar 10 yudo ka ikruok no bechgi ni malo mang'eny jonyuol nomiyo pok otero nyithindgi. Koro kati medo negi ndalo ni mondo migi biti ka pok pesa no yudogi pod wadhi we nyithindo mang'eny chien. E report ma ogol kod migao mar arita, atamalo 61 mar jopuonjre mag grade mar 10 oseriwore kod senior sekondar. E teko mar chopie lek mar 100% transition, migao no ochano wuothie dhot ka dhot mar manyo jopuonjre mani pacho go poro kokalo kuom barasa mag anyuola, kuonde lamo kaachiel kod chwalo sir mag basari kokalo kuom sirikand counties, CDF e kind sir mamoko kaluwore kod oboke margi. Gino makata kamano jolony e weche somo koni owinjo par matut. Kanyo ka sirikal nadwa ni mondo mi okony to onego ging'i ni tang'o momiyo system man wachako mwaweni dhi konyo mwadhi miyo nyithindo bedo gi yot gi jonyuol bedo gi yot ni ang'o miyo mzigo ema medore. Onego bedni ging'e ni mzigo no gine monego giting'. Education king'iyo budget mane giketo 2025 gi 2026 en gi bilion 702. Kikete budget kato lal pesa nitiere gikao giketi mondo miyo kony skundegi. E weche makit somo kata pathways mag udwak metolwaki e kind mamoko bende Waruku ywak ni nyalo lal ka okores gi mapiyo. Mondo mikik learning areas ka dhi tho kendo dhi gol gi oko kata finally biyud ni onge ng'ama kawo gi. To kendo ka onge japuonj to ere gima ng'ama dhi konya, ng'ama dhi tiega kanyo. Mano kama onego gi address sani. TSC nigi function mar advisory kanyo ne sirikal mamalo mondo mi gi kony gi integrate gi wuo gi training institutes, universities to gi teacher training institute mondo ging'i kaka gitimo tiegruok no. Judith Omondi, Ramogi TV.